Mane gima kelo koko. Makasto uchungo twak man dala biriyo ni nitiere mbaka manodwano wacho ni giwuok. Noluongi ot maduong' gidhi gitimo gima dongere luongo ni parliamentary group meeting mane gitimo chande. Nuneno nang'o? Nudwaro ni kik gidhi ka jatendgi oluongogi? No. Donge manon wang'eyo momiyo ne gidhi gokinyi. Noromo warom saa 3. To gikwayowa ni gidhi romo gi jatendgi. Mwayie ni sawa mano owinjore. Dhiuru adhiya. Ma gidhi. Wawacho ni wabiro romo saa 8:30. Wabiro saa 8:30. Ng'eny gi nochopo gimoro madhi mana saa 10. Yeah? Modeko. Jo media ne nitie kacha panu neno. But still, pod ne wawacho ni jidich ji jo parliament. Kata senate ni yawo chieng'no omiyo kata nitie achiel ariyo kuom mabe modeko. Kech be ni yawo senate chieng'no. Omiyo mano nokotamowa mondo wabed piny mondo wawuo. Koro kamwa wuene gima ne koro kelo wach ahinya chieng'no ni weche mane wawacho wik mokadho. Mwasewinjore. Joint chairman gi odoko chako lokore ni oyo mano ke kaka nwawuoyo. Koro odok back on gik mane wasewinjore ko wachalo gik jok ma chorore mbele. Step kwa step 20 mbele. Okwaduogo to wago 30 chien. Koro wachalo joma ok serious. Mane gima nyocha omedo duoko wa chien ahinya. Okay. To gin giwegi to giwacho ni gin